Erokamano nyie kwaramoga jwang' kaka watime pile. Chenro ni endi en mar Injili Kalo. Kaka ung'eyo, wakelonu kanyo endi chenro ma bende seche moko ibiro kelni gi jogo eki manigi iga moniang'. To kawuono ni endi alimo rawera matin ma bende nigi lony mararieya e wechego eki mag wach Nyasaye, kendo bende kawuono waketone kanyo endi e wechego eki mabeyo mondo oketne nyim oganda kokalo e chenro ni endi kata e J Media ma bende osetimo limbe achiel kachiel. Kapok wachako to abiro kwaye mondo bende olamne Nyasaye, kaeto bende obiro nyisowa nyinge motelo ne chenro ma kawuono. Wadhi lemo wuonwa kendo Nyasachwa, wagoni erokamano kuom waneno odiechieng' ma kawuono ma jogo mang'eny ogombo ni one to ok giyudo kinde Jehova. To wato ok waber maloyo jogo moneno Jehova. To ngima mimiyowa kawuono Jehova miyowa mondo water wachni e pinje duto te ang'wen Jehova. Igwedhwa kwachako nyaka ne watieki akwa kayie kang'eni duto te itimo e nying Ruoth Yesu Kristo akwaye. Amen. Erokamano ahinya. Kaka iwinjo ka bende olemo gi chira nyiso ni en gi wach ma bende oikoni kaka jawinjo ma bende ng'iyo tipo ma kawuono ni endi mar AJ Media. Ibiro ng'iswa ni to in iluongi ni ng'a, watiyo gwenge mage kaendi? An gi nyinga iluonga ni Anyango Hesbon Omondi. Aya e gweng' ma Homa Bay County, Kagano Ward, Gongolo Kisumu. Gongo location. Alimi ka mondo wagoye mbaka e chenro mar Injili Kalo. Kang'eyo ni wach Nyasaye ni chako higa mane, kata bende wach mag warruok mag wuotho e ler mar Nyasaye ni chako higa mane? Wach Nyasaye bo kachako higa koka nachako machiegni. Achako wach Nyasaye ka John from 2021. Achako wach Nyasaye. To bende dipo ka nitiere wach moro manoteri mondo ichak wach Nyasaye, koso ineno ni ber mondo ichak wuotho gi Nyasaye higa machon? Nitie wach manotera mondo achak wach Nyasaye. Wach ni en ni kana chieng' moro kana e class 7, to nayudo luong mokwongo koya kuom Nyasaye. Konyisa ni adwa ni mondo itina kendo iter wechena e pinje duto te ang'wen. Kaso ok nakawe serious gi timbega noricho kendo galagala e gweng'. Koro nawacho ni an ni dida lam Nyasaye adier gi timbena gi duto, to Nyasaye obiro kawuono. Koro mawacho niya, adhi anyiso mawa niya, ne naneno lek moro ka iwuok koda, Nyasaye wuok koda ni mondo ater wachne. To mawa onyisa niya, ka en kamano to onego itim wach Nyasaye adier. Sani endi koro isekawo kata bende isemoko taya mar Nyasaye e kit ngimani, iwuotho gi Nyasaye. Iparo ni osiepegi moko maneni seche moko kiwuotho e ler mar Nyasaye, ineno ka in gi osiepe mane in go chon, koso osiepe be koro iloko nikech isedonjo wach Nyasaye? E sani osiepe man go gin mana neno taya kendo mo ong'eyo weche Nyasaye. Mana an kochon ka aweyo nikech gin gibalo gi piny owacho, gidwa mana gik piny. Gihero raha mag piny. Koro ng'ato ka in jakuo tiwuotho mana gi jakuo, ka ng'ama ber tiwuotho mana gi ng'ama ber. Koro an osiepega mayiero gin osiepe mong'eyo wach Nyasaye kendo mwatiyogo kamoro achiel mondo water wach Nyasaye e tunge duto te ang'wen. Erokamano ahinya kanyo endi. Yangona ni nyingi Hesbon. Ok ang'eyo ni kawuono ni endi bende nitiere wach miiko ne jowinjo ma samoro diketi e itgi odhiambo ma kawuono? Kawuono aiko ne jowinjo kendo kawuono adwa puonjogi weche maber ma Nyasaye ikonegi, ma Nyasaye noora nanyisgi. Koro abiro mana miyi kinde mondo iwach ni to ang'o gini, kata en twak mane, kata en thoro mar wach mane ma bende ikone jowinjo kata jopiny ma bende digombo winjo puonj magi ni wuono. Ok ang'eyo ni ikone gang'o odiechieng' ma kawuono? Gima iko e topic na kawuono owuoyo ni kik iluor, sa osechopo ma Yesu time. Ni kik aluor, sa osechopo ma Yesu time. Maendi e kama bende gombo ni jiwe jogo eki ma bende neni gi kinde ni endi ni sa osechopo, kik waluor. Kata bende kik waluor, kinde osechopo ma Yesu time ang'o? Time gik moko duto te. Ang'o miyiero topic ni kawuono mondo ilos go oganda? Samoro nitiere gimomiyo chuni mondo iwach mana wachno endi e chenro ni mokwongo e J Media kae? Gimoketa ni mondo awach gima chal kama en kaka neno kaka ji ng'eyo kendo kaka ji timore e piny masani. Ji oseweyie kendo giwuotho e pinje koni koda kocha, giriwo gariyo. Giweyo mar Nyasaye. Koro adwa puonjogi mondo
agol odokitgi gima Nyasaye timo ne ji gima ndike mumbe ne kitimo kama to biro timoni kamano. En poch gi pak ne Hesbon ruwenyi ne bende pon nigi higa matin ahinya kuom wach Nyasaye, kendo bende thuolo awene mondo oketnwa injili no endi maber ahinya moloyo to ni oganda go iki maneno e J Media. Kite mana ka indi kama pod tayi ibro luonga Jwang Junior. Thuolo en mari mondo bende ilos go oganda kuom wach Nyasaye motegno. Kamano kuom kinde mondo alos go oganda e seche ma jaber kama. Kaka nanyisou ni topic mara kawuono wuoni kik iluore so osechopo ma Yesu time. Thuond wach wadhi yudo e buk mar Jeremiah chapter 51 verse 34. Thuond wach mantiere yudo e buk mar Jeremiah chapter 51 verse 34. Jeremiah 51 34. Jeremiah 51 34 maendi en ndiko mawacho niya 34 wacho ruodh Babylon owacho ruodh Babylon nokang'o Jerusalem mochamo osenyodho dalano mobolo kucha mana ka agulu ma iye ni nono kendo omuonye mana ka ondiek. Ne okawo mana gik mabeyo modwaro to owito mago ma ok odwar. Kamano kuom somo mano atimo nyisou kitemo somo buk mar Jeremiah winjo chapter 51 verse 34 owacho ni ruodh Babylon okango dala Jerusalem mokawo gik mabeyo. Ng'ato nyalo bedo piny seche machal kama kendo nyalo penjore ni kango tang'o. Kango kaka ng'ato nyalo nyisi ni adwa ni kanga nang' gicha cha, adwa ni kanga na dhiang' cha matindo tindo. Tiende ni en ni ng'ato nyalo bet piny kata nyuola nyalo bet piny, jawasiki nyalo bet piny odiochieng' ma kawuono ni giwacho ni adwa kango dala cha. Osiepna jasigu to nyalo bet piny kendo wacho ni kawuono to adwa kango dala cha kendo adwa kawo gigo mabeyo maricho aweyo. Ranyisou kawuono ni kata obedo ni usabiro ni mondo kanga dala cha to Nyasaye to nyisowa ni obiro bet kodwa pile koda pile. Nyathi wadwa nyako manena kata dichuo matin marawera wuonwa kata minwa manena odiochieng' ma kawuono anyisi niya kata jasigu Satan osekango dalani to Nyasaye to nyisowa niya okango dalani matindo. Ok ang'eyo seche mokange dalani nyathi osiepna manena sechegi. Ok ang'eyo kata nokanga dalani otieno. Ok ang'eyo kata nokanga dalani seche machalo nade. Jasigu Satan nyalo kango dalani mowacho niya dala ng'ane tadwa nyono maonge gima ber nowuoke ni somo twe ne ng'ato koni koda kocha nyithindo ok nyal somo. Nyako moro pok oyudo ich ka chuore iriembe koni koda kocha. Moko bende koni koda kocha chandore koni koda kocha ni ng'ich okanga dala. To Ruoth Nyasaye nyisowa kisomo buk mar Matthew chapter 15 verse 13 wach nang'. Mathayo 15 verse 13. Mathayo 15 kare 15 13 kowacho niya ndiko ma Nyasaye wacho kama Yesu nodwokogi ni gimoro amora mane wuoro mae polo ok opidho ibiro pudho. Kamano kitemo somo buk mar Mathayo chapter 15 verse 13 kaka nasenyisi ni dala mokangi osiepe nyalo kanga dalani. Nyako moro isewuotho ni manyo katedo to tami oyo kangi anyisi odiochieng' ma kawuono kendo kaluwo ni jasigu Satan osekangi to kawuono awo Nyasaye ngech Nyasaye mula Nyasaye mikawo kuonde duto to timono momiyo kwatemo somo buk mar Mathayo chapter 15 verse 13 onyisi ni Yesu nodwoko ni gimoro amora ma wuoro ok opidho tibiro pudhi. Anyisi kawuono ni dala ni mokanga no Yesu ok nokango. Dala ni ma jasigu timo kamano Yesu ok okango. Momiyo kawuono idhi pudhgi awo kuonde duto muneno koni koda kocha awo Nyasaye ngich ang'e gik ma Nyasaye timo. Ngich kwasomo buk mar Johana chapter 14 verse 14 owacho ni gimoro amora mokwanyi ng'ato na timnu. Nyako matin wuoyi matin manena dichuo moro miyo moro kama geno sarumo Nyasaye kelo geno en mogole ute tiliugi tanyisi ni dalani mago Yesu ok nopidho ibiro pudho oko. Somna Isaiah chapter 22 verse 25. Isaiah bugno endi mar Isaiah 22 verse 25. 22 kare 25 22 kare 25 wacho kama
15 wacho niya, to an Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto, amedo wacho ni chieng'no musmal mane ogur motegno no nopudh oko, adier nong'ade mi olwar, kendo gik moko duto mayande olier kuome nokethi. An Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Kamano, Nyasaye nyisoe buk mar Isaiah chapter 22 verse 25 ni chieng'o no musmal manogugo motegno ibiro pudho oko ma gik manoliego kuome ibiro kethi. Momiyo anyisi nyathi wadwa, momiyo anyisi osiepna, momiyo anyisi minwa manene seche machal kama, kuma geno sarumo gi ching'e ni Nyasaye Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last, chakruok nyaka giko. Momiyo anyisi ni Nyasaye wacho ni musmal manogugo motegno ni chieng'o no musmal manogugo motegno ibiro pudhi. Osiepna musmal manogugo motegno kawuono ipudho. Osiepna musmal manogugo ni mondo ichul e piny kawuono ipudho. Osiepna musmal manogugo ni dala nok ne maber, nyithindo ok nyal dhi sikul, nyithindo ok nyal yudo gik maber, nyithindo chandore gi biro kod kawuono tipudho. Ni gik manoliego kuome kawuono tipudho. E gwenge ng'ato kata manene seche machal kama, Nyasaye dala ni kawuono, nikech Nyasaye tang'e timo, Nyasaye mola osetimo na madongo, ang'e kumogola, Nyasaye ogola lak tho. Momiyo kawuono anyisi ni Nyasaye dhi timo. Somna buk mar Zaburi chapter 27 verse 1 to 2. Kitabu no mar Zaburi 27 27 Zaburi owacho niya, 27 kare adi? Kare achiel nyaka ariyo wacho niya, Ruoth Nyasaye e lerna kendo e warruokna, omiyo era owacho, Ruoth Nyasaye e lerna kendo warruokna, omiyo ere ng'ama daluor. Ruoth Nyasaye e kar konyruokna, omiyo ok daluor ng'ato. Ariyo wacho, ka joma richo mamon koda omonja mondo otieka, to gin ema gichwanyore kendo gipodho. Kamano. Momiyo anyisi jawinjo ni kitemo somo buk mar Zaburi chapter 27 verse 1 to 2. Inyisowa Daudi nondiki gi wuoyi moro miluongo ni Daudi. Ka Daudi nyisowa ni Ruoth Nyasaye lerne kendo warruokne, omiyo ere ng'ama daluor. Osiepna, minwa, wuonwa, nyithiwa duto, kamoro amora muneno seche machal kama, apenjo ni ere ng'ama daluor. Kaka Daudi nopenjo ni ere ng'ama daluor. Diluor jajuok koso diluor thuonde. Ngech hata ng'eyo ni nitie ajuok achiel monego luor, ten mana Nyasaye. Ito diluor ng'a? Diluor jawasiki koso diluor jachien. Osiepna kik iluor. Momiyo kata Daudi kanodhi lweny, manodhi romo gi jo-Filisti, manodhi romo gi wuoyi moro miluongo ni Goliath, noonge wasiwasi nikech nong'eyo ni Ruoth Nyasaye lerne kendo warruokne, omiyo ere ng'ama daluor. Momiyo kanodhi e pap, ok oluor gimoro amora. Nodhi e lweny kong'eyo ni Nyasaye ni kode. Nodhi e lweny kong'eyo ni onge ng'ama daluor. Nodhi kong'eyo ni ng'at achiel e piny, ng'at achiel kende monego luor, ma Nyasaye ma e polo malo. Momiyo kanodhi e lweny, Daudi penjowa ni ere ng'ama daluor. Jo-Filisti to nonene kaka neneno, kendo jo-Filisti noneno ni macha to ng'a nyathi matin mabiro madwa dhaw gi ng'at malichni, ma jok moko nyalo penjo ni ma to nyathi mane mawacho kama. To hata ng'eyo ni Ruoth Nyasaye lerne. Momiyo anyisi kawuono, ka joma richo mamon kodi omonji ni mondo otieki, to gin ma gipodho wuon. Nyithindwa, ka joma richo jowasiki mamon kodi omonji ni mondo otieki odiochieng' ma kawuono, to gidhi podho. Nyathiwa kuma geno sarume, Nyasaye kelo geno kawuono. Isako to tij, iwuotho gi baro koda. Kik iluor, ket aketa yie, ngech yie e kinda. Nyasaye timo madongo. Somna buk mar Zaburi chapter 30 verse 11. Kitabu mar Zaburi kare 30 matindo 11 owacho niya, iseloko kuyo mane an godo odoko ilo, bende iselonyo lepa mag ywak, mi imiya lewni mag mor. Kamano. Mano Daudi wacho gik mabecho, kendo kato itemo somo buk mar Zaburi, Daudi wuoyo mang'eny, ko Daudi temo nyisowa kendo e buk mar Zaburi chapter 30 verse 11 ni saloko kuyo mana an go mondo koelo. Osiepna, minwa, owetena, wuoyi moro mosakoto tij, nyako moro makatedo tami, Nyasaye wacho ni kawuono oseloko kuyo mana go mondo koelo. Kawuono Nyasaye dhi timo madongo. Ng'ata manena kawuono anyisi ok aluoro ng'ato, ngech ang'e ni Nyasaye to matimo. Momiyo odhi loko kuyo mana go mondo gelo kawuono, kendo lep mag ywak odhi golo momi lewni mag mor. Osiep anyisi, ang'eyo gima Nyasaye osetimona kana an e piny mar oriwe sikul. Tuoche goya koni koda gi kocha, ok anyal nindo to ji to nindo. To nakwayo Nyasaye ni Nyasaye to kitimona kama,
to kabiwe Nyasaye ne temo na madongo momiyo kawuna nyiso ngato mageno sarumo kume ni Nyasaye temo oselo kukuyo manin ku kawuno modoko hilo kendo salo kulip magayuak momi magamo oyo Nyasaye temo kawuno kama mama menena Nyasaye temo ngitang'eyo ni Nyasaye to negeteko ang'eyo ni Nyasaye to temo otimo madongo Nyasaye timo madongo kendo Nyasaye no Nyasaye maber takasomna buk mar Isaya chapter 61 verse 7 Isaya prauchiel koda achiel Isaya prauchiel koda achiel kare abiriyo owacho kama kar bedo gi wich kuot to unuyud pok nyadiriyo kendo kar yudo achaya to unubed mamor gi poku kamano unuyud pok nyadiriyo e pinyu mi ubed gi mor mochwere kamano kwa temo somo buk mar Isaya chapter 61 verse 7 unyiso ni kar yudo wich kuot unuyud pok nyadiriyo kendo kar yudo achaya to unubed mamor gi poku nyathi na osiepna owadwa minwa kamoro amora ma ji duto tenena anyiso ni Nyasaye wachno kawuono ni kar yudo wich kuot to unuyud pok nyadiriyo kama jawasigu gombo ni ubiro yudo wich kuot to unuyud pok nyadiriyo momiyo hao Nyasaye kamoro amora ma jasik ng'ato ka ng'ato nitie mokoso tich matedo dhi otamo miyo moro moneno ni geno onge tanyisi kawuono ni kar yudo wich kuot to ne yudo pok nyadiriyo ngech awacho kendo hao Nyasaye ni ng'ata ma jawasiki kuma jawasiku pondo ato kanye neno jawasiku go to kawuono hao Nyasaye mondo kuma jawasiki duto nitie kawuono gidhi podho e nying Ruoth Yesu ngech kar yudo wich kuot to ne yudo pok nyadiriyo Nyasaye kar yudo kar koso tich Nyasaye lomi tich sani mapodi anyisi kawuono kik iwuoth ka juoke sama idhi ka juoke no kanyo ma Nyasaye timo e ono sama idwa dhi ka juoke kanyo sano ma Nyasaye biro omiyo kar yudo wich kuot to ne yudo pok nyadiriyo kar koso tich sane Nyasaye oketo ni tich maber sani mapodi sama teo gik ok nolokre kata notimore kata ji guom kata ji dhi ka juoke madongo dongo to chieng' ma Nyasaye wacho no tibiro timo omiyo kar yudo wich kuot to ne yudo pok nyadiriyo nyaminwa mosekoso dhi katero kar yudo wich kuot to ne yudo pok nyadiriyo mak tich otamo kar yudo wich kuot to ne yudo pok nyadiriyo ma nyithindo chano kone koda kocha ok ne ber nyithindo puonjo olal e miere olal e taon olal e bombe kawuono odhi duogo e nying Ruoth Yesu ngech kar yudo wich kuot to ne yudo pok nyadiriyo kendo kar yudo achaya to ne bed mamor gi pokni anyisi ni ne bed mamor ang'eyo gima Nyasaye osetimona nyaka nachak lame pok okuodo wiya tanyisi kawuono kisomo buk mar Mariko chapter 11 verse 24 Nyasaye nyisowa niya ni gimoro amora mukwayo kulemo yeuru ni un kode kokano yude nyathina kik watich to yie ni iting'o tich kaka ting'o kalatasni to ine yude walemuru Nyasaye timo madongo kik inena kaka inenani ato gik mawacho gi okawachi Nyasaye mowacho manyisa ngech kanoro Jeremaya nonyiso Jeremaya ne Jeremaya adhiya kik iluoki ni gik midhi wacho dhi miyi abiro chieng' man Jeremaya nonge gi wasiwasi ngech nong'eyo ni Nyasaye dhi timo momiyo noketo lwete e dho Jeremaya kuom ogendni kendo kuom ruodhi mondo podhi kendo kethi mondo go piny kendo ger manyien momiyo abe kawuono nyisi ni Nyasaye ora ni nyako moro matich otamo yudo nyako moro mapok odhi katedo wuoyi moro mapok oyudo tich miyo moro mageno rumo momiyo kawuono nyisi Nyasaye osaora e pinje duto te ni kawuono ng'ata manena idhi pudh gik maricho kawuono muswal manogur idhi pudhi omiyo Nyasaye kawuono pudho Nyasaye timo madongo onyiso Jeremaya abiro hori mondo pudhi kende go piny kawuono tich motamore yudo no apudhe kawuono e nying Ruoth Yesu kamoro amora ma intie kawuono nyako matich tedo dhi katedo tamo kawuono apudho idhi yudo ng'ato kawuono anyisi ni miyo moro ma nyithindo lal e bombe kawuono achodo tol jachien ngech Nyasaye matimo kawuono nyathini duogo e nying Ruoth Yesu Nyasaye timo madongo osiepna lamu Nyasaye ramaga piny to onge ramaga Nyasaye mit moingo maga piny kendo mae kuma ji yude rama becho nyathiwa lema minwa lema owadwa lema kik iol gi lemo anyisi kawuono Nyasaye timo madongo Nyasaye osetimona aseture mang'eny otera piny mar Oyugis ni mondo omeda remo ni jasigu Satan orire kana chopo Oyugis
nanyiso mamana mosandik na kuma wud nitie ne de wod machal kama to nanyiso mamana ne rembo dhano to komeda to remo mede meda ni mag Yesu nyaka kawuono okomeda remo kaka na wuke piny mag Yugis kawuono Nyasaye timo na ono Nyasaye gole but tho e bura mag tho Nyasaye gola kaja sigu gona siboi Nyasaye anyisi kawuono kaka Daudi na wacho na biro lami pile koda pile Nyasaye biro lami resta mondo kikija sigu gona siboi Nyasaye anyisi Nyasaye o resti kawuono mondo kikija sigu gona siboi anyisi Nyasaye o timni ono mondo kikija sigu gona siboi nyakomoro kawuono anyisi ite yudo dichuo mondo kik gona siboi wuoyi moro kawuono anyisi ite yudo tich mondo kik gona siboi miyo moro ite yudo nyithindi duogo gichange ono ma Nyasaye osatimo Nyasaye timo madongo dok Nyasaye dok unena kama chungene omiyo anyiso kawuono mag piny tuowe Nyasaye osatimo kawuono miyo geno manola owadwa geno manola kawuono yude Nyasaye timo mang'eny Nyasaye timo madongo jokanyango kawuono Nyasaye timo geno jok moko duto mani tunge piny Nyasaye kawuono timo geno jokakalo misodayo Nyasaye kawuono timo geno jokajino Nyasaye kawuono timo geno nyithindwa duto kawuono Nyasaye timo geno owetena manena kawuono Nyasaye timo geno ng'ata manena kawuono Nyasaye dwa timo ono mane Nyasaye matimo ere ng'ama doluore Nyasaye kodonjo dala moro jachien ringo kakirni ko jasigo tena ng'embelene omiyo anyisi ni kawuono idhi yudo tich omiyo anyisi ni kawuono idhi yudo dichuo omiyo anyisi kawuono sida duto mineno miyo nyithindo lal e gweng' nyithindi madho kong'o kaka kong'o mag jachien oyo kawuono ka en kong'o jachien to kawuono kong'o rumo osiepa kik iluor nikech Nyasaye timo madongo ang'eyo kumo gola ang'eyo kik mosetimo dalawa nyaka nachak lame omiyo walamo Nyasaye omiyo wageno Nyasaye miyo mogato gima nyalo weugo mogik ni walamo Nyasaye pile koda pile Nyasaye timo madongo Nyasaye okwe ng'ato Nyasaye maber kawuono wuoyi moro manena Nyasaye timo ni ono kawuono miyo moro manena Nyasaye timo ni ono kawuono dichuo moro manena Nyasaye timo ni ono agoni erokamano kuom Nyasaye timo na we walem Nyasaye chwo kendo wuonwa agoyoni erokamano gi Nyasaye maber aselami Jehova kik anera Jehova kendo kik apakra ni an matimo to ito mitimo asaori e gwenge duto e pinje duto te maninyisa Jehova nachak tichni kendo alamo e pinje duto ni biro konyo nyithindi gigo malamo kawuono ang'eyo ni timo ono e ute duto Jehova ni jasigo Satan kawuono ok yudo nafas kawuono Nyasaye timo ono nyithindwa kawuono yudo tich osiepena kawuono miyo mapok oyudo dichuo kawuono dhi yudo omiyo agone Nyasaye erokamano Nyasaye bed gi ji duto manitie Jehova bed abeda kodgi gichito mitimo ono Nyasaye timnegi maber akwa ka yie tang'eni duto te timo e nying Ruoth Yesu Kristo akwaye amen erokamano ahinya jotich Nyasaye kuom wach maber mosekalo adwokoni erokamano brother Hesbon kuom kelo wach manigi ngima wach mabende oganda otamo ji mang'eny ng'eyo jomoko wacho ni nokokele ne jomosomo to nokele ne ji ajia jomoko wacho ni nokokele ne jomong'eyo to nokele ne jomokia erokamano nikech ang'eyo ni nitiere oganda moko moyudo konyruok kuom gima timore nitiere oganda moko moyudo konyruok kuom wach miwacho nitiere oganda moko mabende sani endi nyalo wacho ni giyudo konyruok ka kamano endi tamedo mana kwayi wach mogik nito diwach ni ang'o yudhe mapod tindo mabende sani endi osekier mopodho message mari ne yudhe matindo kaka in mapok oyudo wach Nyasaye mondo bende watiek chenro ma kawuono e yudhe matindo gima nyalo nyisou kinena seche machal kama kisomo buk mar Ecclesiastes chapter 3 verse 1 inyisowa ni there is time for everything nitie sasa gimoro amora nigi sane pok sani oromo lima pok sani oromo gimigombo no ibiro time majugi pok sani oromo kendo kichako isomo buk mar Ecclesiastes kendo onyisowa kendo ojiwa chapter 12 verse 1
ni ng'euru ruoth Nyasaye kapod utindo nikech ndalo biro ma wiu nowil gi Nyasaye ko wang'euru ruoth Nyasaye kapod watindo kaka mang'eni an wach ni ok anyathindo kenda gi jachien to neno ni sani nyithindo matindo motiyogo mondo kik wach ne dhi mbele tanyiso niya ni sa Nyasaye kochopo kochopo to biro timo momiyo ka itemo nyiswa e buk mar Ecclesiastes 1:1 chapter 11 verse 9 utemo nyiswa ni unjo matindo timogo gik modwaro kapod utindo kendo gik mamorou to kata kamano kisewinjo winja bat kata kamano kisewinjo gimoro ne kata kamano oketho gik mabeyo ka duto to judgment to nitie omomiyo gik mag piny onge ga inyalo timo gi tungi kuma oteri gimoro amora nigi sane nyithindwa gimoro amora nigi sane timuru gino kochopo ibiro timo ma jogi wek ketho ngimani sane nikech ambe ang'i kuma gima Nyasaye osetimona momiyo walamiuru pile koda pile joma dongo gi oseti wan ma ko Nyasaye dwa wan watiego wachne e tunge duto te ang'wen kamano erokamano nyikora moga jwang' mano endi makelo gik machendo nini makawuono mar Injili Kalo kokelo koda brother Hesbon mabende oselero ni wach Nyasaye ma tiendegi tek ahinya mede kete mana kaendi kendo bende tudo koda juma ka juma mondo wakelni weche eki ma miyo chunyi bedo gi mor ahinya kamano ekelo ni chendo niendi en ana Jwang' Junior ka bende pok itimo subscription mara e YouTube yie mondo itim kamano endi kaeto bende iluwa machiegni ahinya e live ajute mag tudruok TikTok, Facebook kaachiel bende gi Instagram, Twitter e kinde mamoko kanyo endi nyikora moga jwang' waromo kendo tilo machielo e wach endi mar Injili Kalo.